Basi ne johera mag Lolwe TV, agoyo ne Nyasachwa erokamano kod okinyini motimo mondo wachak warad kendo e yor yamo. Iluonga Reverend Taibu Ouko, an wuod Nyakach kamoro ni Kandaria. Ajaneno ni Yesu waro ng'ato, chango to pong' kod teko mar maler. Okinyi masani, Nyasaye otima mondo abed tung' ne in miwinja kata minena sani e kama ibeteno kuom wach ma Nyasaye osemiya gokinyi mondo alalra kodi. O, adwa nasom e kitabu mar Ruodhi mar ariyo auchiel. Adwa nasom e kitabu mar Ruodhi mar ariyo auchiel matindo tindo achiel nyaka abiriyo. Muma wacho niya, Oganda mar jonabi nowacho ni Elisha niya, Kama wadakie kodi ni tin, wahewo. We wadhi aora Jordan mondo ng'ato ka ng'ato otong' yien wagergo udi. Nodwoke niya, Ayie dhiuru. To ng'at achiel kuomgi nokwayo Elisha ni, Yie idhi kodwa, mi noyie, modhi kodgi. Kane gichopo e aora Jordan, ne gichako tong'o yien. To kane oyudo ng'at moro tong'o, kane oyudo ng'at moro tong'o yien, wi le nolwar e pi, mi noywak kowacho niya, Ruoth, hapa rach, nikech en le ma aholo. Ng'at Nyasaye nopenje niya, Olwar gi kanye? Kane jalo onyise, Elisha nong'ado luth mobolo kanyono mi le nolewore. Elisha nokone ni, Kawe, mi ng'atno notero lwete mokawe. Walam Nyasaye. Wuoro maler, wagoni erokamano, wapuoyo wawali ka wamiyo nyingi duong' jateko, ija adier Ruodh Israel. Imiyo Nyasaye waneno okinyi kuom ng'wononi, we roho mari mondo olor, kiseiko chuny joneno kuom wachni Nyasaye miseloro kokalo kuom lewa. We wachni oyud thuolo e chunygi, we wachni oyud thuolo Nyasaye nyaka e paro. Kitamo chunje magalagala mag wasigu manyalo dino ne ng'ato Nyasaye. Erokamano Ruodh Israel, nikech alamo kayie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, mana kaka awacho, iluonga Reverend Taibu Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Ang'eyo ni johera mag program ni osebedo piny mondo owinji wach ma Ruoth oiko kawuono mondo owuogo kodwa. O, nyadi mang'eny ji sama ipuonjo wach Nyasaye kata ka iwuoye wach Nyasaye to migal kojabedo miyud ka ng'ato koka chapni ochung' to oduogo. Koro samoro okang' niyude wach midwa puonji ka chapni nitie nikech ok idhi bedo gi thuolo mondo iyud wach kaka onego iyudi. A dasemi mamana, nyamera kata owadwa kata jaduong' ni kawe thuoloni manok mondo iwinj wach ma Ruoth oloro kod okinyi sani. O asomo wach e kitabu mar Ruodhi mar ariyo auchiel, achiel nyaka abiriyo, mawuoyo kuom weche mane otimore e kinde Muma. To thoro yie mar wach ma adwa nawuoye sani en hawi marach. Mano e wach ma Ruoth omiya kata ujumbe ma Ruoth omiya mondo alalra kodi e wachno. O, Muma wacho ni e kindeno noyudo oganda jonabi odak kamoro. Kama ne gidakeno, gifwenyo piyo piyo ni kanyo gihewo nikech ng'wono ma nosetimore kuomgi. Nyasaye ne dwaro mondo oyar mbapgi kata ochor kiepgi mondo obed malach. To mowacho ni e diergi kanyo noyudo Elisha ma be nyowuotho gi Elija moneno ono ka Elija otimo hondni madongo ka giwuotho kode kamano. Wach momiyo chuny Elisha ma janabi nogombo ahinya mondo en be Nyasaye otiye kode kaka notiyo gi Elija. Chieng' moro achiel, Ka nokiyo mondo Nyasaye okaw Elija otere polo kod gach mach, noyudo ka gin gi Elisha. Giwuotho kuonde abich mopogore opogore. Gima mora gi Elisha ma janabi en ni nong'eyo gima odwaro. Okinyi ni wanyalo wuoyo kodi mama, wanyalo wuoyo kodi jaduong', wanyalo wuoyo kodi kijana matin, wanyalo wuoyo kodi dayo maduong', to ka ok ing'eyo gima idwaro, samoro kata lamo nyalo bedo o, ma ji kwan ka gima Nyasaye odeko. Kawuono wan gi ji moseneno ni Nyasaye deko nikech ah, ok ong'eyo gima odwaro e nyim Nyasaye. To kinyi ka ng'ato nyalo fwenyo gima odwaro to konye bedo mayot nikech ong'eyo gima odwaro. Kama okwongo mane Elisha owuothe gi Elija niluongo ni Gilgal. Mano e kama mana mane jo-Israel chamo e thim nochote. Mano e kama nokwong tero Israel nyango ka ginyono lobno. To tergi nyango ka remo olore piny mondo gikaw lobno. Gitimo singruok gi Nyasaye. Kama nokwongo mane giradono niluongo ni Gilgal. Gilgal kanyo gik moko notimore. Kendo Gilgal kanyo emane a oganda Israel nopare honni mane Nyasaye notimonegi ka gin e thim. Elija gi Elisha ochako wuoth Gilgal. Mwacho ni kane giwuok Gilgal to gichomo kama iluongo ni Bethel. Bethel en kar lamo kata od lamo. To chieng' onogo jodongo nochokore ma Bethel to wuoyo kod Elisha. Onyise ni to be ing'eyo ni jaduong'ni kawuono ibiro kaw oko kuomi. Nikech Elisha nong'e gima odwaro, owacho nang'eyo to ling'uru aling'a. Wach momiyo kata Elija ne nyise mondo odong' to noramo e nyim Nyasaye. Owacho ni ok anadong' akuong'ora gi nyingi kod nying Nyasaye. Giwuok Bethel gidonjo Jeriko. Oganda mag Jeriko bonyise ibi ing'e ni jalni kawuono ikawo kuomi oko. Nyise nang'eyo ling'uru aling'a. Yot ahinya wuoyo gi ng'ato mong'eyo gima odwaro e nyim Nyasaye. Ong'eyo gima odwaro. Jowetegi nowuotho kamano ma gigowo kama iluongo ni Jordan, kama ne weche teke ka koro jodongo odhi ochung' malo e wi got ng'iyogi. Nyo gisewuotho ka gikalo kuonde matek kalo. To nye gimwomo amwoma nikech Nyasaye ne ni kodgi. Kama ne gitunde miluongo Jordan, ka River Jordan ogingore kaka gikalo onge. Jodongo ka dhogi omoko gidhi gichung' e wi got ging'iyogi. Wacho ni wadwa ng'iyo kaka gikalo. Okinyi ni wan kata gi ji ma gik motimo kata kaka odak osekalo e weche moko ma ka ok Nyasaye. Kendo wasigu oseyware chien ng'iyo ni wang'ni wadwa ng'iyo ni to ma to kalo nade. Notimore e kinde Muma. Ka jodongo chung' koro ng'iyo Elija gi Elisha. Jordan be ochung' e mbelegi. Sechego to onego ging'ad gidog loka machielo. Tawuoro Nyasaye manotimo ono gi Elija. Muma wacho ni Elija nogolo nanga mar abola a to chwadogo River Jordan. Chieng' onogo ndara nolosore ei pi ka ok oti gi tingni mag jo-China nikech teko ma Nyasaye noketo kuom Elisha ma janabi, Elija ma janabi. Ne gikalo ka giwuotho e lowo motwo e Jordan. Jordan nong'wel modok gi ng'eye kowinjo loch kod teko ma ng'ato onego oyud na sani gokinyi. Joma ne gigono siboi mane ng'iyo kaka gidwa kalo ka aora ger. Wigi nokuot chieng' onogo ka wigi olugo. Giwacho ni kare Nyasach Elija ngima. To mae gimomiyo ka Elisha oneno ono mogik ka aora ong'welo weyo. Wachno nomiyo chunye nobedo gi ramo matek. Wacho ni ok anaweyi. Nitie gima inyalo singorie kata sani gokinyi wach ni ruoth kane ikal koda ma an ok anaweyi. En mana ni kinde ni ji osebedo ka chiwo singruok moko matamogi timo bang'e. Ji osetimo singruok gi Nyasaye ni ka nimiya tich ok naweyi, ka nimiya tich nabed jaadiera. Kawuono ni tich no omono gi lemo. Jomoko wacho ni an adich. Elisha to ng'e gima odwaro. Owuoyo gi Elija ni ok anaweyi. Gikalo gidhi Jordan. Kata in mana sama we kodi ne wan gi Jordan mang'eny minyalo yudo kodino ne chwo gi mon. Kama okalo onge nikech Jordan ogingore mbele ne. Samoro en Jordan mar awi marach. En gima oyudo to ok moke lwete. Wan gi joma Jordan oging'onegi kata nyiri matindo. Osetemo kata mondo oyud ode Jordan otame. Ber mar wan to en go kendo somo. Wan gi joma Jordan oging'onegi. Kata oriek nodhi sikul to tich ema koro onge. Mano nyalo bedo Jordan modino ne chuo moro. Wan gi Jordan nyaka mag kong'o mag mer osedino ne chwo mang'eny mondo okal odhi loka cha otamore. Oneno gige loka cha to Jordan oging'o. Ok ang'eyo okinyine nang'o moging'oni. Elija gi Elisha wang' Jordan ochung' e nyimgi. Wach mwawuoyo wawuoyo kuom Nyasaye maratego marambi ma Jordan nowinjo mong'wel. Wan gi joma tuo odino mbelene. Chamo pesa ne chalo seke mochuo e dak. En oywa pesa. Wan gi joma Jordan oging'o negi. En okendo to mon dhi. Jordan nie nyime kaka okal onge. Okinyi wan gi Jordan mogeng'o ne mon. En Jordan mar Kisoni. Otamo dhako ok nyal neno nyathi. Nikech Jordan ni nyime. To ma emomiyo Elisha oramo gi Elija wacho ni ok anaweyi. Akuong'ora gi nyingi kendo gi nying Nyasaye. Nikech nong'eyo kaka Jordan chal. Sama ne gikalo gidhi loka cha to wang' orwako loch maduong'. Elija openje ni koro nyisa gima idwaro. Omiyo ng'ama ng'eyo gima odwaro e nyim Nyasaye kawuono gokinyi awinjo loch gi teko jalno biro yudo gima odwaro. Jal mojoga en jal mokia gima odwaro e nyim Nyasaye. En olemo alema. Ni ruoth ing'eyo gima dwaro a. Sama Yesu ja Nazareth norado gi muofu Bartimeo ma Katimeo to penje nang'o midwaro mondo atimni? Yesu to ne neno ka muofu Bartimeo wang'e ok nen. To penje ni to ang'o midwaro mondo otimni? Wacho ni adwaro nachak anen kendo. Nyiso ni ng'ato wacho wuon gi dhoge, a to gino yudo teko. Kech wan gi joma okiare. No Nyasaye ng'eya. Okia gima odwaro. Nyasaye dwa gima odimbi maler. Ma ng'ato ong'e gima odwaro to wach ni ruoth. An to adwaro nyathi. Ruoth an adwaro tich. An adwa gedo. An adwa kendo. Sama malaika olimo Sara gi Ibrahim ka en e tie yadh mwela, to wang' ka gisechiemo giwuok to odimbo wach ni higa mabiro sama kama Sara nonyuol nyathi ma wuowi. Wach idimbo ka in e nyim Nyasaye, wach idimbo. Gimidwarono nyalo timore king'eyo king'eyo ni mae gima dwaro. Gikalo loka Jordan. Elisha oneno ono motimore e dier nam. Wach momiyo nomedo bedo gi geno, nomedo bedo gi chir, nikech oseneno nyalo gi teko mar Nyasaye. Wang' ka gidhi loka cha to Elija ochung' ochich to penje ni to koro nyisa gima idwaro. To wacho ni an adwaro teko nyadiriyo ma in go. Kawuono dhako moro nyalo yudo teko sani kata obed dichuo ma wasigu osegeng'one ma Jordan osegeng'one gima onego iyudi en teko. Teko ema onego iyudi. Teko kata tuo ok riwe nyime. Teko kata juok ok riwe nyime ka ng'ato oyudo teko. Ka ng'ato oyudo teko to kata nyithindo okir nikech en gi teko. Ochomo Elija to nyise ni adwaro teko nyadiriyo. Wach momiyo Elija oparo kendo nyadiriyo openje ni ei kwa gima tek manade. Gima wadwa chomo go Nyasaye ok gin gima yot. Gima ichomo go Nyasaye ok en tuk nyithindo ma kalongolongo. Gima ichomo go Nyasaye en gima osetamo ajuoke, en gima osetamo jolamo, en gima osetamo jonyakalondo. Gima ichomo go Nyasaye en gima owe ma ng'ato we ni mano koro kinde gi Nyasache. En gima osetamo jorieko mag pinyni. Ne, gima ichomo go Nyasaye en gima dhano osetemo gi rieko gi paro gi tekogi to en gima ofel. Ma ji wacho ni koro weye gi Nyasaye. Mari ni winjo ka en mane manyalo tamo Nyasaye sani gokinyi. Elija openje ni kwa gima tek manade. To onge wach. Ka wang' ni ne sama ikawa tang' niyude. Ka wang' ni ne sama ikawa. Ochako ochal ka gima omiye assignment moro mar rito patience. Orito. Jal marito chalo chalo guok marito biero. En ok osinzia. Ok onindi be ok ogalre. Dhako marito kuom ruoth. Ong'eyo gima odwaro. Koro orito kowinjo dwond ruoth. Elija onyise ni ka wang' nine sama ikawa, wang' niyud gino. Koro orito mondo one sama Nyasaye kawo Elija. Apoya nono kalausi nobiro mar gach mach to kawo Elija. Onene ka Elija dhi. Kotunde kor yamo to nangane mar abola cha olwarne. Gimomiyo Elisha ne ok nyal galore e nyim Injili. Noneno kaka River Jordan ogingore. Kaka dang' okale onge koonge Nyasaye. Kawuono ji osegalore. Wan gi mon mogalore mang'eny. Otedo e dala ma jochiende chiene ji. Otedo e dala ma jochiende romo ne mogokni. Otedo e dala ma kisoni chame nyithindo. Otedo e dala ma onge dhako minyuomo. To wiye odhi ogalore kodonjo kanyo. Ogalore. Elisha nong'eyo kaka Jordan chal. Wacho ni wach mana neno biro miyo mondo kik agalra ayud teko kod loch nyadiriyo. Kech ong'eyo ni Jordan jageng'ne ji. Wang' nadog nang'o kaonge teko. Jok mane gimomiyo dhako onego ochinje nyim injili sani. Kech wan gi teko monego muli kama intieno. Wan gi loch monego iyudi. Matuo luoro en loch ma juogi oluoro. Sama nosekawo nanga bola mar Elija, odok ochwado Jordan, Jordan oyawo yo. Wach ni kari gini tiyo, nitie wach ma kiyudo kata obedo ni dala mitede galagala dichuo kata dala machamo joma riek kech wan gi delni machamo joma riek joma fuwo gionge go gi wach jal mariek monego bed ni ting'o dalano malo ema iwinjo ni noyudo ajali samoro iwinjo ni polo goye samoro iwinjo ni wiye olokore janeko jok mofuwo to onge go gi wach en kama dwaro joter gi jobar yien mano Jordan manyalo ging'oni to kinyi ni wan ki Nyasaye maratego mar ambi mar ono Nyasaye mano chung' gi Elisha tok Elija ka ng'ato oyudo teko kama somo wacho niya oganda jonabi nodak kamoro to kama ne gidakie ne tin gima mora ni Elisha ne nie diergi kanyo kaka janabi to giparo gichich ni kama wadakie ni tin gichom Elisha yienwa mondo wadhi watong' yien Jordan. Jordan ni tema nyo ogeng'o ne Elija gi Elisha. Gidok Jordan. Wawuo kodi. Dhako kata dichuo mawinja kata kijana. Wan gi Jordan kuro be ema nitie gik moko onego wakaw. Kata okinyini wan gi joma nodhi Jordan machalo oganda jonabi ka. Kure ma yien nitie ma ji tong'o to duogo gedogo. Be ka ok itang' to Jordan nyalo dong' gi api kech ojageng' ne ji. Oganda jonabi gi ochomo Elisha to gipenje ni kama wadake tin, yienwa mondo wadhi Jordan watong' yien mondo waduog wager kama yanga moromowa. Elisha oyienegi ni dhiuru. To achiel kuomgi ochich. Ong'eyo kaka Jordan chal. Ong'eyo kaka Jordan jadong' gi ji. Ong'eyo kaka Jordan jathiano. Ong'eyo kaka Jordan geng'o ga ne ji. To chich to kwa Elisha. Yie idhi kodwa. Yie idhi kodwa. Ok inyal dhi kendi ka Nyasaye onge. Ok inyal muomo ka Nyasaye onge. Ne gik mipango timogo we pango ka Nyasaye onge. Oganda achiel kuom oganda jonabi oparo to onyiso Elisha ni yie idhi kodwa. Nyiso ni ka Elisha ni diergi to gineno Nyasaye. Ging'eyo onni ma Nyasaye osetimo kokalo kuom lwete. Gichomo Jordan ma jathian ne ji. Kawuono wan gi miere machalo Jordan. Kata ji nowuoke ma nyako nowuoke nyako ma wiye bith. Nodhi mondo osom. Kawuono nyako nolokore kuma osomeno. Moko odonjo e devil worshiping. Moko bo odonjo e Illuminati. Moko wiye owil gi kuma ne gi aye. Nogolgi kolemnegi maber. Ne gidhi gitong' yien giduog giger miechgi. Kata mana chwo. Awuoyo kodi sani gokinyi. Inyalo bedo dichwo mariek. Man gi wiye ma wiye bith. Kata kamano ne isomo maber midhi Jordan mondo idhi imany tich. Jordan nyalo bedo town kama intieno. Jordan nyalo bedo kata kama ineno itieno. Mano Jordan monego itong' yien idog igedgo. Idog igol dala e chong'. Idog igol dala e kwamo gi lewo. Idog igol dala piny kama isiko. Idog igol dala kama wasigu nonyone. Kech in ema in gi nyota mar dalau. Niwuok midhi Jordan maber. Wach matimore sani maduong' wuoye Jordan galagala. Sama joka nodhi Jordan, Muma wacho niya, ne gichako mondo gitong' yien ka gidwaro mondo gidog giged dala kama ne giwe ka tin ma ok oromogi gidhi mondo giom yien giduog gigedi chal kodi dichuo kata mana in niwuok mondo ia piny idhi iyuom mwandu e boma mondo idog go dalau idog iger dalano gima sani timore en niya sama no oganda go tong'o yien oganda jonabi odich tong'o achiel kuom ogandago wi leno pok opudhore molwar e aora Jordan. Wach mane omiyo ji tong'o en koro ling'. Iwinjo kata sani sama wuoyeni, wan gi nyithindo ma nyodhi tong'o Jordan. Mbese giduogo kelo gero ut mieregi. Mbese giduogo chungo mieregi manopodho. Magi to ling' Jordan oling' gothi. Gima time en ni wi lenyo osepudhore olwar. Odong' gi ludh le gima onyalo tong'o onge. Samoro make gi chunye mag kong'o. Semaye wi le gima onyalo timo onge. En odong' komadho kong'o e gweng'. Samoro odong' kolal e taon omadho kong'o. Kata obed mana nyako ma nigi geno. Ma ji nong'eyo jonyuolne nigi geno kuome. Sama owuoyo ni wi lenyo oselwar. Muma wacho niya, dichwo cha noywak matek. Wacho ni a aparach manade. Kata okinyi ni wan gi chwo ma ap gi rach. En osetemo mondo okendi ok onyal. Gima time en ni wi ler nolwar. Iwinjo kata in mana nyako matin misetemo mondo iyud odi. Wi le olwar onge. Odong' aronge gi ber mar wang' kama mineno. Wi le to onge osedonjo e riwa Jordan. Mano awe marach manyalo mako nyako. Kata ibed mana dhako manodhi katedo to wi le nolwar ni e kor yo. Kata in katedo kanyo ber onge. Dhako manyuol to kiso ni chamo ni nyithindo. Mano nyalo bedo wi le molwar. Nikech api rach. Gima timino kawuono gokinyi. Mano emomiyo Yesu nobiro. Iwinjo kata ibedo piny to in jal ma kalo weche matek. Nikech api rach. Gimoro amora mimulo kethore e lweti. Kata ichak mana ohala ohalano ema podho. Ni mano nikech awe marach mar wi le manolwar. Ere kama api nolal? Ere kama gik moko nochako kethore e lweti? Ere kama api noringo dhiye? Okinyi abiro gi wach mar awe Awe marach kama iwinja, kata ibed mana jaduong', isetemo to onge gima wuokni maber, kata iyalo kes kes te kodi, samoro ilaro kodi lowo, mano awe marach nikech wile olwar. Gimomiyo gino timi hapi rach gokinyi, mano emomiyo Yesu nowalo Elisha sama nowuoyo goganda, onyise ni winjo aparach manade kech obedo wile mokwa, atim nang'o? Nikech Elisha janabi ni kanyo. Elisha notimo hono chieng'no. Iwinjo kata ibedo piny dhako to in gi hawi marach, onge gima wuokni maber, kata ipuonjo nyithindo gi pesa, kane ichandri matek iolo loan, samoro ni itiyo mana ne mon weteni, samoro ni idoya doya, samoro ni igo mana otong'o mondo koka nyithindo oyud gima timo. Sama kawuono kwawuoyo kodi, nyithindo nisepuonjo maber to hawi marach ogore kuomgi, moko odonjo e njaga, moko odonjo madho kong'o, moko jochiende orondo, moko ok nyal maneno maber, moko be ndulme omako, moko tuoche magalagala ogore kuomgi. Mano hawi marach manyalo mako dala mong'won marach. Okinyi nitie Nyasaye, nitie Nyasaye manyalo kawo hawi marach. Iwinjo nang'o? Kata ibed jaduong' mano osetiyo, sama wuoyo kod ni iseretire, pesa mar eri miyudo ok nyal konyi. En gima iyudo to chomo kot, samoro iyude to chomo go kong'o, ber minyalo neno onge. Ket jochiende opudho wi le. Jal ma aperach kata kiwuotho iwinjo mama kata jochiende odagi ni in ok inyal dagi dichuo, itedo to iriembi, in ilokori otenga, ichamo gwen kisongo, in miya pile. Dichuo ma kawuono in go samoro en mar auchiel mar abich, gima timino en hawi marach, en remo mar oyare, en gima galagala mag modhono, en chunje madala motamore mag wagogni mag choke mano nyono piny to kalage ni wach na tieno ok nene maber, idwaro wuotho wuotho kamano mondo chieng' moro gowo dogo dogo ike tok dala, mano hawi marach manyalo maki. Okinyi akelo resruok, akelo jateko mar Kalvari, akelo ono jabura ng'ama ler mar Israel, akelo shimba kayuda Yesu kende man gi dwoko mar ngimani. Kata pirat kata ji nosewuoyo kuomi mowach ni maka ng'ane to ok nyalre, akelo dwoko, akelo dwoko kinyi. Ere kaka chunyi wuoyo? Ere kama ineno ka wasigo nyononigo? Ere kama ineno ka girondigo? Ere kama ineno ka gikawogo pakni? Ere kama ineno ka gimakonigo api? Jal cha oywak Jordan, owacho ni winjo, aparach manade, ji tong'o en ok otong', kata mana sani nitie gima nyalo timi mipenje ni an ang'o marach koda. Dala inyalo nyuole ji mang'eny, tachiel ema jachien dimbo kete ni en ma aperach. Nyiminegi moko osedhi adhiya tedo, moko be osemana nyuom. In ema gino niang' kodi, in ema gino tami, in ema ineno ka gino tek. Isetemo gi berni mar wang', isetemo gi rieko, gino tamore onge. Wan gi chunye ma jadagi, ma jamak ap ji. Kata ibed kijana matin to jochien otamore e somo, in ji dhi adhiya maber, in gino tami. Nochako kodi chon nyaka sama owuoyeni ineno koniang'ni, kata obed mana tuo momaki jaduong', idho kodi okang' kokang'. Akelo Yesu jageno, jal mane ochwade Kalvari, boka pradek mane ochwado Yesu, nowacho norumo duto. Kata mana gima timino, kata obed mana sickle cell momako ni nyathi, rwaka rwaka yie, mano hawi marach. Akelo Yesu jateko, kata obedi mana tuo mar kansa momako bwongo, kata omako chuny, kata omako ang'o akia, kata en e duondi. Akelo Yesu ono, jal mane otimo ono gi Elisha chieng'no none ka Elisha oa malo, openje niya, olwar nigi kanye? Gima onego ing'e en kama jachien omakigo. Gima onego ing'e en gima timino. Gima onego ing'e en gima jachien thianonigo. Elisha openjo olwar kanye? Sama nosiemo kanyo, Muma Nyasaye wacho niya, Elisha nong'ado luth, nobole pi, wile nowinjo teko, kata pi nolal, kata nodonjo e piny kaburini, kata thuonde ame odhiambo. Wan gi Nyasaye mosebiro mokelo teko. Wan gi wuone nyalo, wuone yognino. Wan gi wuon ono sani gokinyi. Rwaka rwaka yie okinyini mondo walam kodi Nyasaye. Wile noting'ore malo, kata api nodhi piny, kawuono nyalo duogo malo. Kata ap nyithindi nolal, Kawuono ono nyalo timore. Kata ap nyiri nolal maonge monyuom kata achiel, gin te okaw gi loan, onge kata minyiedho ber. Ap gi nyalo duogo sani. Elija, Elisha notimo ono mone ka wile oduogo malo. Kata marino awinjo, kata ap dalano onge gima tek e nyim injili. Rwaka arwaka yie okinyini mondo walam Nyasaye mar ono mar nyalo. Wile noduogo malo. Elisha nyise niya, koro ter lweti mondo ikawe. Bed ane gi yie manok. Okinyi ni akelo Yesu, akelo Shimba Kayura, akelo Ono Jabura, akelo Yesu monyalo duto. Onge gima tek, kata ji osenyieri dhako, kawuono ni nyiero rumo, kata ji osewuoyo kuomi, kawuono wajara rumo, kata ji osechayi, rwaka rwaka yie. Wan gi Nyasaye matimo hono, kata in inyalo timni hono, kata oranoni mana dichuo mamadho kong'o maninde mitaro. Yesu jateko mar Kalvari en kende man gi dwoko. Ting'a ting'a badi kama intieno mondo walam kodi. Ok odewore gi mikale kata api nodhi mabor. Rwak yie walam Nyasachwa kata olal gi nyithindo magedo onge kata achiel. Rwak arwaka yie mama kata omako yowuoyi onge maneno maber. Rwak arwaka yie kata omako ap nyiri. Rwak arwaka yie okinyi. Nyasaye nitie mar ono mar nyalo. Ting'a ting'a badi kama intie. Kinyalo go chongi piny kata ginyalo mako TV mondo walam Nyasaye mar nyalo mar yor mar ambi mar ono. Nyasaye ma jateko wasepuoyi wating'o nyingi malo. Dichuo ni dwa neno ng'wononi. Dhako ni Nyasaye ogo chonge piny. Chunya lit kokalore kuom gik mokale. Par nyaka kijana matin. Nyasaye ma kar donjo lorne. Jochiende nochako kode chon. Sama ni gima onyalo timo maber onge. Ne jal ma kong'o orano. Nyasaye madwaro ng'wononi. Itimne hono sani. Kata Jordan omako ape. Kata ape rach odonjo Jordan. Kuom teko mar nyalo mar ono. Riene badi mondo ikeche. Ne jatuo ni Nyasaye. Ma oriere otanda mar midekrene. Kata obedo tuo mane remo. Kata obedo obong' kata en e chogo. Kata obed mana mar neko. Ah, nyawach Nyasaye ngima kendo tiyo. Opime gi pala mar ligangla ma dhoge ariyo. A malo itimne hono Nyasaye, itimne hono sani godo okinyi. We chang Nyasaye mondo odonj kuome. Kata machako ohala to gore pinyni. Kuom nying Yesu ja Nazareth, iseting'e malo sani, ichungo ohala ma puodhono. Kata dichwo ema ringo weye, odong' kende kama ochomo onge gi nyithindo. A kuom nying Yesu ja Nazareth, aseduogo awino sani. Kata dhake mokendo to dhi, osekendo mon adek ringo weye. Kuom nying Yesu ja Nazareth, ating'e malo kendo Ruodh waro alami kating'i malo Nyasaye a malo Nyasaye kitimo ono nyaka ne joyalo mayalo ka aseketogi e tekoni ipar ni kokelo maricho ting' sam malo Nyasaye par lolo e tiwi malo iting'gi malo riat Nyasachwa ipar ji duto te matiyo ka erokamano Nyasaye kuom miyo wachni oseyudo thuolo duong' gi pak oduog nyaka chieng' e nying loch ma Yesu Kristo an ma wuoyo kodu Iluonga Reverend Taibu Ouko, awuod Nyakach Kandaria. Alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. An e piny Nairobi ka. Kidwara, wan e piny Kibra, Karanja. Wan South B, branch moro be ni Kitengela. Wan mane kama wantie. Odiochieng' ma kiny arwakou te, wanabed gi lamo maduong' e piny South B. Ne jok ma nyalo yudo thuolo kiny, arwakou te kiny wanabed gi riwo maduong' e piny South B, Enterprise Road, Kachif. Kilor ka chief kanyo, kanisa ne but Kenya Wines e toke kanyo ema kiny ne wachokre. Nobed lemo maduong' mar riwo, Nyasaye mondo otimni ng'uono. Ka in e piny Kibera, wan Karanja but Raila Education Center. Ka in Kitengela, wan be piny Kitengela kanyo but Happiness Studio. Wan kod branches mopogore opogore Nakuru, Mombasa, Kariobangi South, Kariobangi North. Headquarter wa ni Kisumu Polyview kama jaduong' Ernest Okuto nitie. Nyasaye mondo oting'e malo gi Senior Bishop Ogada kod Bishops te mantie Charles Okode nyaka Andy Okinda, Vicars te mantie. Nyasaye mondo oting'u malo nyaka Canon Sedekia Kasuku. Nyasaye mondo opar min oda Maureen Ng'on ma nyar Kindu. Nyasaye mondo oting'i malo kod jotich Nyasaye te mwatiyogo, owadwa Walter Samadongo, Evelyn Akuku, Rose Nora and Kennedy Obunga, Benson, Nyasaye mondo oting'u malo te nyaka Luke. Nyasaye mondo opar ng'ato ka ng'ato. Kidwara, namba na ni piny kanyo gin nembni ariyo. Go namba go walam kodi Nyasaye. Nyasaye timo gik madongo kokalo kuom lewa. Kik iluor. Ka ok inyal biro kama wachokore, go namba mineno piny e bada koracham gi mondo Nyasaye otimni ng'wono. Nyasaye mondo opar owadwa Chief Apostle ka en e piny Kibra. Nyasaye oting'e malo gi min ode Christine. Namba na en 07 27 38 5424. 0727 38 5424. Namba machielo en 07 34 434 156. Wanere kendo chieng' ngeso mabiro saa 3 nyaka saa 3:30. Shalom, shalom.